Nyakwana mag jong machiegni e chenro mar ka gi kacha kama obokelni weche matimore e pacho kae mago bende mwaloso kochopo saa 1 gi saa 3 kibrodo gi kuku margi machiegni nyinga en James Opondo. Jogo manyocha oyudo midhiero e muoch mar gas e kar daka ma Embakasi bura Nairobi oseng'ne gi sir mar omenda maromo shillings 400,000 kowuok kuom riwruok mar jotim ohand gas Independent Gas Dealers Association of Kenya. Riwruogno osingo medo jiwo chenro mag ritruok kendo neno ni masira ma kamago ok timre. Solro mar riwruogno ochiw ne Kenya Red Cross madhi med ewi shillings milion 1.5 mar riwruogno ne osesingo mar nyiewo chiemo kod mwandu mamoko. Intending to do a blood donation to the victims on various injured individuals who are also in various hospitals. Our members from this conference will be going to different hospitals to ensure the blood is sufficient to the victims. In addition, we are pledging immediately another 1.5 million to the victims. Our teams continue to work with both government, national, county government and other stakeholders to provide immediate support, and that has included support working jointly with the Ministry of Health for medical support for those that were affected directly by the explosion. Jolupo moko adeko yange ni owito ngimagi e okenge ma opogore kinde mane gidhi nyime gi chenro mag lupo giko dirani e nam lolwe gi county ma Homa Bay. Ariyo kuom jolupogo ne otho e kinde mane gidhi nyime gi chenro mag lupo e kar chung' od bura ma Suba South, ka achiel to ne owito ngimane odhiambo manyoro e kinde mane odhi luokore e nam lolwe. Dhowath Masare e kar chung' od bura ma Suba South, jalupo ma Polo Tieno ne owito ngimane bang' lwar ka wuok e yie kinde mane odhi lupo e gwenge mag Kadem, ka nyawadgi Jojo Tieno malupo e Dhowath ma Osiri bende ne olwar e pi bang' yamo loko yiegi kinde mane gidhi nyime gi chenro mag lupo. E gweng' ma Masari, Polo Tieno nyicho wito ngimane kadhi manyo dek Kadem, to kendo e gweng' achiel ma Osiri, Jojo Tieno nyicho lwar e nam gi joma moko ka yamo loko yiegi. Kendo kibire gweng' ma Mbita kamiluongo ne Oyoga, bende ng'ato miluongo ne Moses Ngigi nyo wito ngimane ka odhi e nam mondo giluokre gi jowadgi. Jolupo mok tin na dek e masiche kada thoge mag nam. Mani nyiso ni nitie mbekni moro matin ma nitie dho wedhewa e siro weche mag safety kaluwore gi kaka ji onego timie nam. Mama ni kela e golo siem mager ahinya ne jokombewa manitie dho wedhe duto mondo ne ni onge jallo moidho ni dhi nam ka ok orwako life jacket kendo ka ok obedo e yie
ngimane ok ongohore. Bende mani kela e kwayo kikundi wa mar Kenya Coast Guard Service ni mondo gi up their socks matin mondo wang'e ni waend force gimiluongo ni safety mantie nam nikech safety ok wanyal compromise. Mondo bende giketie gi establish kamiluongo ni Safety and Rescue Center, particularly kuma yembe pekie machalo Gwase, machalo Suba South, machalo Mfangano, machalo Mbita, to kata mana Rachuonyo manitie ma is infested gi water hazard bendo bedie gi Safety and Rescue Center manyalo respond ne calamities aina ma koro jawathogo gi. Kaudhi kaunti ma Kisumu wayudo ni kweth jodongo ma otelnegi gi jaduong' Nyandiko Ngade kawuono odhi achiel kachiel nyaka e od romo ma Ufafa Memorial mani Kisumu. Nyandiko mane otelnegi kweth jodongo ma sire lwedo kod josiasa ma otelnegi gi Odoyo Owede oyawo dhod Ufafa kendo donjo ma gichuo gi keto sei e bug welo. Odno mar Ufafa osebedo ka ilaro e kind kweth mar Nyandiko ma yango ni en e ker mar Luo to kod Odungiranda manyocha bende osidh kaka ker mar Luo. Nyandiko wacho ni en owuon ema en kod oboke mar apisi mag jondik riwruoge kendo ok obi dok chien. Une Ufafa biro dogo. Omiyo wan bende wabiro kaka jodongo moa Siaya, wa Migori, wa Homa Bay, wa Kisumu mondo ung'e ni kik ng'ato kikitu ni no Ufafa saika. Ufafa los maber gi joluo. En mwandogi mabiro ritogi nyaka chieng' moro gi kama gike. Emomiyo wabiro mondo wayaw ofis mondo ung'e ni pod wantie. Ufafa is on list, and the Council of Elders are the right people who are doing the protection, and we are continuing to do the same. Exactly. Therefore, we came here to confirm to you that Ufafa is being taken care of by the Luo Council of Elders and Nyandiko Ongade. Ni wan wagore ne ratiro mag oganda, to ko wagore ne ratiro mag oganda ni court orders nyaka luw nikech enie chik. Court order mawacho no Ufafa Hall nyaka bedie lwet Council of Elders mondik nyingi ka registrar of persons. Mano be nyaka bed obeyed. Mano be nyaka tigo. Omiyo wan kaka oganda Luo waseikore ni ratiro mar Jaluo wabiro luwo. Wasijaribu kucheza na mali ya Wajaluo. Wasijaribu, wasithubutu. Ufafa ni mali ya Wajaluo. Mwenye alisimamia kujenga kwa Ufafa ni Ramogi Oginga Odinga. Kapod wantiere mago motudre kod ywaruok ma timore Ufafa en ni bang' jaduong' Odungiranda chopo e odromo ma Ufafa Memorial Hall. Jaduong' Odungi Randa gi kweth mare bende ne ochopo kanyo. Odungiranda manyocha osidh kaka ker mar Luo omako chung' motegno ni en e ker Luo ka komachielo Nyandiko Ongadi to kwedo loch mare. Mosendhogo Luo, andhoke mosendhogo Luo, ng'ato ni Nyandiko Ongadi, ng'ato ni Odoyo Owede, ng'ato ni Thomas Aduda, to Gisila Olala Majaseme ne temo donjo e Ufafa ka mondo ka Ufafa ok en margi. Ufafa noger gi pesa Luo community magin wuon pesa gi onge Ufafa. Tarik 2 dwe mar 7 higa mokadho Homa Bay ema noyiere Odungiranda ker mar Luo. Tarik 22 dwe mar 12 higa mokadho emancho kuong'a mondo abed jaduong' mar Luo e piny mangima. Koro jo andhokegi to wakanye gi riekogi. Omiyo wakwayo nyithindwa matindo mondo rito Ufafa. Kwa girito Ufafa maber, konyruok ibiro wuok mana Ufafa ka. Ywaruok ka nitiere to onego bed ni bedo piny mondo winjruok obedie. Kik ywaruok bedie kind jodongo nikech jodongo ema onego bed ni telo to wan kaka
nyithino potindo wang'iyo lai magikao. Kawadhi nyime wedo ni moko kuom jotelo mag Azimio bugo dhi e doho mar kwedo paro mar keto ni jopuonjre chul pesa mag skul e mbui mar sirkal mar e-Citizen. Kane giwuoyo e kar chung od bura ma West Mugirango, kaunti ma Nyamira, jotelogo kama ne oting'o seneta ma Nyamira Kong'o Mogeni, seneta ma Migori Eddie Okech kaachiel gi seneta ma Homa Bay Moses Kajwang'. Jotelogo nolero ni okang' mar chulo fees kokalo e mbui en chenro mar sirkand Kenya Kwanza kwalago omenda jopiny. Nega kwedo sirikal kuom chuno jopiny e chenro makamano ka jopiny gi jokanyo e sekta mag somo ok ne osum pachgi. Msiwe na wasiwasi. Hii maneno ya kuja kusumbua wazazi na hiyo kodi ya shilingi 50. Kama Ruto hatasikia, mimi ni wakili. Tutaenda kotini na tutaisimamisha hiyo. Kwa sababu hatutaki kuongezea mzigo wananchi. Heads of schools are saying they have not been consulted. The education stakeholders have not been consulted. President Ruto, we shall come for you if you force principals to go into one portal which already has leakages. We shall come for you and we shall demand that you demonstrate that there was public participation. Jochiw thieth ang'wen e osiptal ma Wesi Undanyi e kaunti ma Taita Taveta ochungi tich ewi mago matudogi gi tho mar nyathi ma jandalo 11 Andrew Mwasani manonyuoli e osiptandno kendo ng'ad bade ma korka chich matimore mana ndalo machuok bende bang' familia mare dwaro ratiro margi kotenore gi ng'eto mar bad nyathino ka koro gikwayo jatend migawo mar thieth e kauntino Gifton Mukaya mondo okaw ondamo mowinjore e rango weche mag thieth masani koro kethore e gwengego. A registered clinical officer anesthetist tumepata na makosa na nurses watatu tumepata na makosa. Baada ya hivyo tushawapea interdiction, tumewasimamisha kazi, wataendelea kufanya kuhudumu. Maana sasa katika hali hiyo utaona ya kwamba hata wale wateja wetu pengine watakuwa na imani na wao, na kwa sababu mtu asipokuwa na imani na mhudumu hata tiba itakuwa rahisi. Kwa hivyo tumewasimamisha kazi. Kwa hivyo kufikia hapo ndo tumefika ya kwamba hao tumewasimamisha kazi. Kwa hivyo wakati huu ningependa kuchukua fursa hii kuongea ama kuwapa onyo maafisa wetu ama wahudumu wetu wa afya ni kwamba wakiwa kazini hebu observe ile tunaita professional ethics. For us to avoid such things from happening, tuangalie madaktari wako wa kutosha, manases wako wa kutosha, unajua kuna madawa, yeah? There are a lot of challenges, but the bare minimum ni vitu hizo tunaweza angazia na tunaweza fanya, and we can fix our system. Jatend migawo mar thieth e kaunti ma Garissa Ahmed Nadhir okone gimedo timo nonro ewi kansa mar duol koda mar duong' jomachuo e kaunti no. Nadhir mane loso kaunti e kinde dhialo nyasi mar kedo gi kansa kone bedo ni puonj onge ji matin kende ema bedo gi ng'eyo mar chopo yudo pim gino mamiyo jotuo mag kansa medore e kaunti no. Nyaka sani gikone giseketo kenge ma idhi tigo eneno ni ji mathoth oyudo pim kapok odeko e piny Kenya. Kansa mar duong' chuo ema otelo e kind kansa mamako joma chuo. Zaidi ya 70% ya watu wanaokuja hapa kutafuta huduma wanakuja kutafuta huduma ile hali yao ya saratani imeenea kabisa katika mwili wao. Hivyo basi tunaagiza watu wa Garissa, tafadhalini tutie jitihada zaidi katika kujikinga na tubadilishe hali ya maisha yetu. Tuangalie tunakula nini, tuangalie tunafanya nini, na pia tujichunguze kabisa. We need to advocate for early detection. We promote prevention and early treatment in order to reverse the complications that can occur as a result of the cancer. The earlier we screen, the more numbers we catch them early, the more beneficial the treatment and response will be.
Ya kwa Ramogi kanyo mochope giko mag weche manyien chenro ni mar ka gi ka chago ni kamano kuom bedo koda kango chopo sa achiel gi sa 3 obokelo ni weche modhuro matimore pacho kae kod bende mago motimore pewe mag tuke bedo godiochieng' makare nyinga en James Pondo.